Ero kamano nyakora mogi kamaro maentie yina madarwa kikendo ni machiegni weche wa manyien mag OIMORE odhiambo ma kawuono kawaiko ni mathoth ahinya motende kod weche ma osetimore konde duto mapacho ka nyakora mogi waluogi kendo waketo nigi e yor ademba mondo ibed gi ng'eyo kuom gik ma otimore gwenge machiegni kodi kod mago ma bende chwalore gi kama intie. Mokwongo nyakora mogi wayudo ne thuond weche. Baba atasimama. Sasa mimi nitakuwa na Sara Kalonzo tu. Sisi tutasimama kidete na ndugu Kalonzo Musyoka. Ogai mar ODM Raila Odinga koro wacho ni ne okosiro jatend Wiper Kalonzo Musyoka kaka jating bandera mar Azimio e yiero mag 2027. It's controlled, actually no casualties at the moment. All the students, they are stable and they're okay. Maromo jopuonjre 174 e sikundi ya Wuoyi kod Nyiri ma Mabuko e kar chung'or bura ma Masaba South e county ma Kisii ochwal e ute thieth mopogore kod ng'ur mar HKach okinyi ma kawuono. Hata juzi mimi niliibiwa kwa boma yangu na mimi honorable member. Tusikuwe na uoga ya kusema ya kwamba huyu na huyu ndiye anatudhurumu. Jodak manyal gunga hono to kod Kowet mayudore North Lagos e county koro loso grup rowere mar chiwo arita kaluwore kod medruok mag monj kod jomaundu e gwengego. Machiegni nyakora mogi yudo weche manyien adimba kokalo RAMOGI TV jaloko mar iluongo ni Belinda Adhiambo. Bende nyalo loso koda e nambari 3600 mondo mi apachi weche manyien ma wan godo odhiambo ma kawuono ni. Kata bende Facebook mar RAMOGI TV Kenya, YouTube kachor po Twitter kata X handle na RAMOGI TV KE. Machiegni nyinga en George Bati. Ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga ochiwo lero wi wach ma wachore ni ne osidho Kalonzo Musyoka kaka jal manyalo bedo ni dhi bedo jafwadh bandera mar riwruogno e yiero mag 2027. Raila wacho ni ne opuoyo mana jatend Wiper Party Kalonzo Musyoka kuom tich mosetimo ne Kenya kendo ni en kod chia nyadi par kopim kod jatend piny William Ruto. Kata kamano josiasa kod johera mag Azimio to ni kod paro mopogore e wi kaka gikawo wach jatend Azimio no. Walter Nyambaga nigi ler mar wachni. Kinde nyasi mane okelo kanyakla jodito mag Azimio kar chung' od bura ma Bondo e kaunti ma Siaya giko mar juma mokalo ka Odinga nyogole duonde mosekelo liet mag siasa kendo medo lodo ich e paw siasa. Baba na Kalonzo sijui baba hatasimama, sijui nani hatasimama. Miongoni wetu hapa mtu atasimama. Sisi tutasimama kidete na ndugu Kalonzo Musyoka. Odinga manyote moduoko weche mane jatend piny William Ruto wacho kinde limbe mare kaunti ma Homa Bay e gweng' Masindo kaka siasa mare 2027. Sasa namngojea 2027 kwa sababu sasa kama yeye is not running, si mimi nitashindana na Kalonzo. Huyu Kalonzo kweli mkiona na yeyote ambaye atasimama wakati huo mwingine will have a walkover, a walk in the park. Kenyans are fed up. Raila kokale barua marene ute mag fambo olengore ne okosidho jatend Wiper Party Kalonzo Musyoka de yiero melo 2027. Dingo koni oganda jo Kenya ne kod igni 4 to jidokie debe bende otel ni Azimio ne kod jodito man kod chia moromo mag chung' ka thuolo biro chopo. Omedo ni nyopako mana tich mar Kalonzo Musyoka mosetimo ne oganda jo Kenya e kendo ka oponi gi piem kod jatend piny William Ruto e yiero ma oyanga to Ruto nyalo mana neno kaburu dung'. Anaongea juu ya Kalonzo kama Kalonzo ni kama yeye. Kalonzo ameshinda bwana Ruto mara 10. Yeye ni mtu mwaminifu. Okil Willis Otieno kata kamano kone wach mowach kod ogai mar Azimio Raila Odinga ni kod pek korka siasa ma ok nyal kod otar mayot kamano. Tiere jok mawinjo wachno motegno. Ok inyal wacho ni duond Raila ne duond matin, en duond maduong' Kenya ngima. Ok kata mana e oganda luo kende. Koro gima wacho nosiro ng'ato en gima tut, nikech en gi joge. Kenya ka karibu nus mare ma ogin jog Raila. Koro nyaka winj wachno. To kanyal wacho ni en na wacha. Janon siasa no wacho ni Odinga nyalo siro ng'ata ng'ata e riwruok mar Azimio, mak mana ni weche go nyalo kelo liet e riwruok mar Azimio. To gima temo nyiso bende manyaka wang'e wapenjre penjo ni matut. Ni to be Kalonzo nyalo yudo kura mang'eny malo mane Raila yudo ga pile. Mane gima penjo nyiso wa wang'i uru. Nikech ng'at malo dhi kawo kapo ni jakomo ok chung'. Gima nego bedwa penjre gik moko ariyo.
En ng'ama nya yudo kura mang'eny malo mana Jakom oyudo. Number 1. Number 2. To en ng'ama nyalo golo kura mane nitie gi Ruto ka okel korwa koni. To wacho ni kura mane godo ne gin ariyo. Mar Jalango gi mar Okuyu. Kuro Kalonzo ni bonya sayo Jalango mondo we Ruto bire. Mano wach matek. To Kalonzo ni bonya sayo Okuche mondo we Ruto obire. Mano be wach matek. Esechego bende jopiny medo golo pachgi. Waserito gik mang'eny kuom baba. To gik ma waserito go pok wayudo gi duto. Koro paro marungo Kalonzo lwedo okwane kaka ber. Gima ng'eyo en ni joluoro osetemo matek adiera ne piny, to kadipo ni Kalonzo ni eyo wan warwako nikech osechung' kodwa ndalo mang'eny, miyo wakwaye koyie kaka Raila Odinga mondo wamiwa Kalonzo. Baba osewuok kodwa mabor, kendo osewuok kodwa mabor kabisa. Baba pod kik wewa sani. Baba osetiyo kodwa matek. Agwambo inado ni inyon kama inyono. An paro ma baba okelo mar endos Kalonzo Musyoka arwako. Kendo mano ng'iso maler ni wan joluo waonge ukabila. E koso bin kwano moro osechakore ma jopiny ok oyango. Iyudo ledhi maduong' ma Kalonzo goyo en Jakom. Jakom manyiso ni ono. Jakom ko keto toke uwe Kalonzo bedo mana motegno moloyo. Moyo kata ka en pile kata kawuono. Koro mane olebi ma Kalonzo ni godo ema miye chir mar wuoyo motegno ni kare bonyalo boruto. Jokoroboga jwang mana kaka dung rabuon e dala nyiso welo ni chiemo nitiere. Weche moseyudo ka pilore e siasa bende nyalo yango kit kaka yamb siasa ringo. Penjo maduong' en ni to koso bin liudu nyalo wuok e dho nam Lolwe kendo chuo ugwe. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi. Owere kod mago motende kod wach mar ni to en ng'a ma nyalo samoro chungi yiero mag 2027. Wayudo ni chenro mag somo ne obedo kod ng'ikruok ne nyithindo ma odak e lop East African Portland Cement e seche ma chenro mar muko udi ne odonjo di chieng' mar ang'wen. Muko makamano ne ochakore chieng' tich abich mar juma mokalo ka oweyo familia mathoth ka onge kod mier e seche ma kambi no dwaro mondo mi oduoknegi heka maromo 4,000 mar lo. Kadobre ne jogo ma omukute to wacho ni ne giluwo ratiro duto mag nyiewo lobno. Kambino oramo ni nyiewo makamano ne otim tok chik. Kambino singo mar neno ni lo marirom eka 4,000 no gigolo kata gidare jogo ma odak e gesani. Round 15 vitu ziko nje, watoto wako nje, tumekosa kwa kwenda. Sasa serikali atusaidie juu hatuna nafasi ya kwenda, saa hii tunaumia bure. Tumesikia kuna vunjwa imebidi sasa tumehama tu kikafla. So hata penye naenda sijalipa rent. Sijui atusaidizi ndatoa wapi. So ndo nimeambia tu watoto tubebebebe vitu at least tuokoe zile vitu kidogo. Sisi hatukuwahi kufikiria. Hatukujua hii mambo inaweza kutupata hapa. Tumeshituka, tumeshindwa nini inaendelea. Wiki angayo tunajiuliza kweli haya mambo yanaweza kufanyika kwa nchi ambayo kuna serikali. Jo Kenya koro biro chako chulo kata chudo e seche mag dhi manyo chenro mopogore opogore apise mag Huduma Center ma yudore kor gwenge ma pacho ka. Jatend migawo mar jotich Moses Kuria wacho ni chulo omenda e Huduma Centers nyalo bedo ndamo maber mar piny owacho ting'o malo kwan omenda ma gichoko kaluwore ni chenro mathoth itimo e Huduma Center pile ka pile e pacho ka. Joiso Duor nigi ler mar wachni. Miche gi miche mag jo Kenya thoro chopo e Huduma Centers 52 mayudore counties 47 ma pachoka mondo giyud chenro mopogore opogore mag piny owacho, chenro magisebedo ka giyudo nono maonge chudo moramora. Kata kamano, mano kidek lokore e kinde mabiro mbele kaluwore ni jatend migawo mar jotich Moses Kuria olando ayanga okanga modwaro kawo e migawo mare mar neno ni jo Kenya ochulo pesa e seche magidhi manyo chenro mag sirikal, gino mowacho ni biro konyo sirikal e ting'o malo kwan omenda michoko. For so long, you've been enjoying this service without paying. Now there's no more free lunch. Yeah, you have to pay for it. We are going to introduce a fee for service, even for government services, for private sector services, to support our national e-commerce, because Huduma Center can really be the backbone of our national e-commerce initiatives.
Kuria mane loso Harambe House toka wapisi kaka jatend migao mar jotich bende wacho ni chenro makamano biro konyo Huduma Centers e nyuolo omenda magi maonge keto geno e omenda mawuok e sirikal mamalo. His Excellency the President has challenged us on the issue of sustainability, on the issue of not just depending on exchequer, and my first area of that endeavor is to ensure that Huduma Centers do not depend on money from the exchequer. We generate our own revenue. Bende omedo ni obiro neno ni Huduma Centers moko omed gere gwenge mapachoka kaluwore ni nyaka sani jo Kenya osebedo ka yudo chenro makare e Huduma Centers ka chenro 60,000 itimo e Huduma Centers pile ka pile. What we want to do, I want to have a discussion with the Postal Corporation of Kenya, and we have got around 893 post offices. What we are going to do is ensure that everywhere there's a post office, it's also a Huduma Center. Kata kamano, moko kuom jopiny mane waloso godo ochwalo ng'ur margi ewi chulo pesa e kinde magimanyo chenro e Huduma Centers kagiwacho ni mano en medo hinyo japiny kod usuru mathoth mijuogo. Ananyago e support nikech koro wan jodak ma Kenya ka waneno ka gima sirikal nyatimo maber en mana ka osuru kuom jopiny. Koro kamane tich magilonye gitim kabisa. Makata jok ma randa mawuotho ga town yudo ka jaduong' obet piny somo gazeti chakro kinya kotieno jogo nego be ni kao tax kuomgi. Koro tijni magilere to kata wach mafuta ok gimedo maber onego imede kata gi 50 mondo gichop dwaro margi. Gichiegni nyaka medo osuru e ora moto pi manono. Gichiegni medo osuru. Sani wan gi kuyo maduong' ni kama ne waluongo ni Huduma Center ma japiny nyalo yude konyruok nono. Bende ko idwarie pesa jothurwa sirikal ni gido juogowa nyaka kanye. Okwamora ahinya gi telo manyasani mantie sani to en adiera makende Nyasaye miyo mana discipline wan kaka jo Kenya miyo chieng' moro kwa yiero jatelo to wabro yiero jatelo moro mabro deliver jopiny maber. Nitie joma onge pesa mar kawo gik moko lakini koro jogi dwano dewa wan kaka jopiny gidwani gidewa mano gima watambre kabisa. Huduma Center mokwongo e pachokano yangi e higa mar 2013 mar chulo chenro mag piny owacho machiegni kod jopiny. To nyaka sani chenro 60 mag sirikal jopiny yudo Huduma Centers gino mosebedo kakelo yot ne jopiny. Joyce Oduor, Ramogi TV. Ikineno jatend migao mar jotich Moses Kuria wacho ni obiro tiyo e apisi mare manitie Harambe House maok mano manitie log tich mar Kenya Railways masani en apisi mar jotend migepe Musalia Mudavadi. Kuria manoloso toka kawa apisi mare Yanga kuwuok kuom jatend migao machon mar weche jotich Aisha Jumwa owacho ni en thuolo mar tayo tijene e apisi mora mora to thothne obiro bedo konono kaka jotije mag piny owacho tiyo e kor gwenge mopogore opogore mapachoka. On the issue of offices, I think the communication from government was clear that this ministry was supposed to be headquartered at the old railway headquarters. The Prime Cabinet Secretary has requested that I leave that space to him, and as I said, there's a friend of mine called Reverend Maina Pale OTC. I'm happy to be his neighbor. I can work from anywhere. Mimi ni mtu wa kiwaja na mimi ni mtu wa street. Jatend piny William Ruto ojiwo joket mwandu mawuok e piny China mondo mi oti kod thuolo mar ng'iyo e kinde kod Kenya mar keto mwandu e sectors ma oting'o teko, pito kod gedo mag udi e pachoka. Ruto koni osiro wach joket mwandu kendo biro medo nyinyo mwandu mondo mi omed nengo margi. Jatend piny owacho weche gi limbe mare Beijing e piny China kama ne orome kod kembe kata kambi moro mar Medusa mayudore e boma ma Beijing e piny mar China. Jatend piny bende ochuo koke ogirimiti kod tend migao mar teko kod modhi e piny mar China. Already has a very good foundation of connection. So the construction of the digital superhighway, the last mile, will maximize the value of digital superhighway. We are very proud of the partnership between Safaricom, Huawei, eCitizen, and the platforms that we are using that is assisting us to move government services to a digital technology platform. We are excited as Kenyans
that we have this partnership that will make it possible for companies like Safaricom, our Concert Technopolis, and many others in that space that use technology to drive our development into the future. Kowuok mago ma jatend piny owacho piny mar China nyakoro Mugiani seneta mar county ma Trans Nzoia Alan Chesang koro wacho ni odhi kawo okang' mar chik ne bad migawo mar okwach kich DCI kuom ketho nyinge. Seneta no kokalo kuom okil mare Otiende Amollo lero ni bad migawo mar okwach kich yande notude kod ohala mar mola ma bandia e kind achije mamoko. Chesang olero ni nyaka omak bura ne apisas go maneno ni adieri onyenyore lela. Magi giwacho e kinde mane gichopo e log tich mar okwach kich mar winjo gima omiyo bila etude kod wach mar ohala mar mola go. Okil Otiende Amollo singo chiwo bok mag neno ni obila owuok oko mar fulo adieri. Otiende gi Chesang ne oromo kod jalup jatend okwach kich Nicholas Kamwende mane okonegi ni wach mar mola no iluwo kod obila manie tesend obila mar paw ndeke ma JKIA. To circulate the name of a serving senator to be involved in something that he is not aware of, no one has asked him to come and issue any statement, no summons have been issued, is what in law we call malicious misstatement. It is malicious misstatement and it's also defamatory. And we are going to issue a demand letter to the DCI so that they can clarify to us the basis upon which they circulated to the public at large the involvement of Senator Chesang without even asking him any question, without summoning him. If they had information, they should tell me. Waniambie wewe umehusika hapa. Mimi ni mtu ambaye wakinipigia simu nitakuja. But nimeshtuka kwa sababu nimefika hapa and the deputy director of the DCI has no information na hata hajui kama wali report ama waliandika jina yangu kwa mambo kama hiyo. So it is very unfortunate na wacha nataka nichukue action kwa sababu kuna wengine ambao watapitia the same thing kama hii. Maromo jopuonjre 174 e sikundi wuoyi kod nyiri ma Mabuko e kar chung'od bura ma Masaba South e county ma Kisii ochwale ute thieth mopogore opogore kod ng'ur mar ich kach okinyi ma kawuono. Kaluwore kod japuonj maduong' kaka Judith Omondi leronwa, jopuonjrego ne ng'ok ka moko bende ne ywago ich kach, gino manochunogi mondo gichung chenro mag somo. E okinyi ma piny orugo kawuono, jopuonjre skundi yawuoyi kod nyiri ma Makubwa e county ma Kisii ne oringo e ute thieth ma opogore opogore e county no kod midhiro mar ich maludore kod ng'ok. Tumepata habari asubuhi ya kwamba watoto wamegonjeka hapa kwa shule. Tumekuja, tumeshuhudia watoto wako salama na wanaendelea vizuri, wamepata matibabu. Uzuri vile nilifika nikapata amesha dhibitiwa hali. Nashukuru shule na management yake. Sasa imefanya shughuli mzuri kwa sababu huyo watoto wote wameshughulikiwa, ingawa wengine wako katika shule hasa hospitali na wanaendelea kushughulikiwa. Kaluwore kod japuonj maduong' mar skul no Rawlings Juma, jopuonjrego ne ochako bedo kod ranyisi mag ich kach kar sa apar okinyi. Apisa mar migawo mar thieth e gwengego okoni ich kach makamano ne omuoch kaluwore gi chiemo makamoro jopuonjrego ne ochamo. As per the situation right now, it's controlled. Actually, no casualties at the moment. All the students, they are stable and they're okay. And then even the symptoms have subsiding because some of them have gotten some medication and actually as stable have gone back to classes. Few of them are still admitted, but for me again, we are moving around to see and check on their status, and at the same time to see how they are being attended in the various facilities where they were rushed. Kuom jopuonjre 174 mane oyudo midhiero, 23 ne oringo e kar thieth ma Keroka, 76 kar thieth ma Gusha, 55 St. Catherine i Chuni, ka moheo 20 to ne oringo e osiptal maduong' ma Kisii Teaching and Referral. Apisa mar migawo mar thieth e gwengego okoni gisechako timo nonro kendo lakteche osiptal maduong' ma Kisii Referral biro golo duoko matut e wi wachno. At the moment, we have taken the investigation to the KTRH, Kisii County Referral Hospital, to investigate to know exactly which kind of Kupi, is it a microorganism or what Kupi? Because we know, as we know, those diarrhea, there are so many other causes of diarrhea. Be viral,
bacterial, could be food poisoning. Before we say what could be the cause, we let's get the investigation done, and then we know exactly what is the cause of that diarrhea. Judith Omondi, Ramogi TV. Moko kuom jopuonj manotero ng'ur margi e log ticha mar duol mandiko jopuonje tiche pachoka TSC ne otam donjo kendo nyisogi mondo giwach gima noterogi kanyo oko mar rangach mar log tich mar TSC. Tungni ne obedo e kind apisas mag obila kod jopuonjrego makoni TSC omiyogi kum nikech gidhiro mondo chiwnegi ratiro margi. Prevent me from getting I'm a teacher. You are TSC number. Funga. Why can I can't break? I'm not a criminal to break the gate. Why must you lock? No, I have come to bring my response to interdiction. You are closing the gate. Munataka tufanye nini? Tumeleta barua zetu hamtaki kuingia ndani. What do you want us to do? Hebu nisikize. Acha niende naye The thing is, why are we being served from outside and others are being served from inside? Komiti moyiedhi e od bura mar seneta manono wach mag tho mag dhano magalamore bungu mashakahola Kilifi ne otimo limbe kanisa mar jayalo Ezekiel Odero mabende itudo koda wach mag puonj makamago. To kaka jafumbo marwa Georgia Onko leronwa, limbe margi e kanisa no midendo ni New Life Prayer Center manitiere Mavueni Kilifi ne niyango adieri ewi rumbi mayande oke ni alora mar kanisa no nitiere kod liete kachiel kod kar kano ringre joma otho. Kanisa mar New Life Prayer Center mar jayalo Ezekiel Odero ne oyudo welo magin jokanyono e kamati mar od bura mar Senate mane ochuogi mar nono tho mag dhano magalamoro mane oyud ringregi koiki e bungu mashakahola. Lengo mar kamati no chopo kanyo ne en yango adieri bang' winjo rumbi ni chalni nitiere od thieth kar kano ringre jomotho kaachiel kod liete e alwora mar kanisa no mantiere Mavueni Kilifi. Kati ya masuala ambayo yalikuwa yametajwa wakati kulikuwa na accusations tulipokuwa kule kwa kamati Nairobi ya kwamba hapa katika kanisa la huyu pastor kuna makaburi, na tumeangalia allegation nyingine tuliambiwa kuna mortuary, tumeangalia tumeambiwa kuna allegation pia kuna hospitali. Tumeangalia mambo haya, tumeangalia na katika ripoti yetu tutasema vile tulivyoona. Kamati no motel ne kod Jakom Danson Mungatana ne jowuotho kendo timo nonro margi e kanisa no Mathagalany kama kuom jolemo mane nitiere ye kanyo to ne jobet mana akicha ka giketo wang'gi. To bang' tieko nonro margi, kamati no ne ochiwo ler ne jofwamb weche ewi rumbi manyocha giwinjo. Pale ambao tulionyeshwa kwamba ni mortuary, tuliona kwamba ni mahali ya distribution ya stima, na sisi tumeangalia pale tuliambiwa ni makaburi, tumeona kwamba ni mahali ambapo ni construction site. Kwa hivyo kuna mambo kadha wa kadha ambayo tulitaka kuyajua, na pia tulimhoji pastor kufafanua mambo kadha wa kadha ambayo pengine alikuwa hayako clear kwa hii kamati. Tunashukuru sana kwa ajili ya Senate kwa kuheshimu mwaliko wetu. Tulialika Senate ili yale yote ambao Senate itakuja kuandika na kusema yawe ni yale ambao wamesikia kwa kuambiwa na pia yale ambao pia wameona. Kinti chario, kamati no chanoromo gi jayalo Paul Mackenzie mogeng'ne e odang'enge mashimo latewa bang' tude kod tho mag dhano magalamoro e bungu no Mashakahola. Sisi kesho tutangojea saa 4. Alafu
tuna imani ya kwamba watapata nafasi wafike. Wasipofika, sheria ya Senate pia iko na namna ambavyo ina deal na watu ambao wamepata summons na hawaja respond kwa hizo summons. Kwa hivyo sisi tutangojea, we can't preempt, lakini wametuambia kwamba summons wamepata, na client wake, mteja wake Bwana Mackenzie pia amekuwa served. Bang mano, gichano chwalo report margi e od bura chieng' tich ang'wen bang' tieko ayanga nonro margi. Kwa hivyo sisi tunaondoka hapa tukiwa tumeona yote yaliyotuleta hapa. Tumetosheka na jambo moja, ya kwamba hatukufichwa. Kule kote ambako tulikuwa tunataka kutembea tumetembea. Kwa hivyo yote ambayo wameangalia na wamechunguza watayaweka wazi kwa nchi nzima, kwa raia nzima, kwa raia wote, kila mmoja akaweze kujua ukweli. George Aoko, Ramogi TV. Erokamano nyakora Ramogi kuom keto Ramogi TV yo marwa mokwongo weche manyien mag OIMORE en ma omiyo kamoro amora ma intie no ka ji medo golo paro mopogore opogore kotende kod weche manyien ma wakelo. Purity Agai wacho ni giternwa Pastor Ezekiel Mos owada olemo mamit ma wacho ni olemo mamit ma ibayo gi kidi. Owacho kamano. Guda ka Yesu wacho ni awa gedo tek ma ka nasegedo timu koda malich kamano to amako mana wuon tinga gi wrestling ma chwoya bam moa lware lo maburu dung. Wacho ni Makalda ber El Nino machal ni goyo press up. Mano kalore kod Guda ka Yesu. Kasto ka bende anoka Rambo mar Masara wacho ni bech fuel biro dok chien karang'o gini inyowa. Erokamano ahinya. Kasto Shemotho wacho ni weche manyien chopo ne yo makare. Mano Soja Shemotho wacho kamano. Kasto Pastor George Oyomba Patgweng wacho ni Ursuna Mira Mogiler ndi owada neno kendo awinjo makare kaka weche manyien mol. Makamu wacho ni Raila Odinga pod tin kendo en ma pod is a man to watch. Wacho ni oro eno wene nga kapok ochopo lek mare. Raila Odinga en jatelo ma jopiny te uluoro kendo iyiego ok mana piny Kenya kende, piny mangima, jatelo moriere. Wacho ni nyaka Kenya yud lokruok e lwet Raila ka Raila nyalo wuok kadhi kamachielo to ok mano. Makamu wacho kamano. Ruben Utino kawuok Gweno Riang, Homa Bay County wacho ni Bati amor gi Ramogi TV aworo wach mar muko udi aoyaye wach no rachna kendo lit na wacho na kauni mos na Jackton Ogaga principal of Talk Mixed Secondary School kachiel kod Homa Bay duto te okamo. Serik Nikodemo kawuok Chunga Kanyamkago wacho ni Bati mos na opere gomba senior driver Kenya ni siasa Kaliach dongruok to kapuoyo. Okay, Bati OIMORE asedonjo kendo aneni makare aneno weche manyien mag OIMORE kantiere karen ka aworo kaka apisa timore gi jopuonj ma Benta Charles wacho kamano. Erokamano ahinya. Aneno ka Omogi kawuok e dala mar Eldoret wacho ni aworo piny Kenya gi osuru makinde ka kinde. Kasto kabina aneno ka Bati ma owino Kamin Omolo winji maber ahinya kan giagi kod Paul Magugu. Ramogi winjore maliwa ahinya dala mar Ngodhi ka kenda mora ahinya. Yiena mondo kaw yogi kanyo nyako Ramogi kaduogo to pod wan gi weche mamoko manyien, weche manyien mag OIMORE. Wekelea na shabiki kaende. Mimi naitwa Joseph Safari Dipo toka Embakasi Kayole, na nilisikia hii mchezo ya Kaende Jackpot kwa Musi FM. Nilipata game 11 out of 13
Hii pesa ukipigiwa simu ambapo umeshinda nusu milioni, ulikuwa wapi? Nilikuwa Kayole, nilikuwa kwa nyumba. Kapigia mashabiki wangu simu. Nikawaambia waangalie hii message kama ni ya ukweli juu nimeambiwa mimi ndio mshindi. Juu nilikuwa naona ni kama Conman. Nikaona hapana, wakaniambia hii message ni ya ukweli. Project yangu ya kwanza ni kupeleka watoto kwa shule, na walipie school fees. Pesa yenye tabaki nitaweka biashara. Wekelea na 50 bob pekee for a chance ya kuomoka na 500k. Lazima kaende, yende kila wiki. Play responsibly. Betting can be addictive. Not recommended for the persons under the age of 18. Authorized by BCLB number 587. Setting up a fundraiser is now just a click away. Visit www.saidika.co.ke and start your fundraising journey today. Medical emergencies, funerals, weddings, supporting your church, school, or corporate needs, Saidika makes fundraising much easier. Once you visit www.saidika.co.ke, select Start a Fundraiser and watch your cause come to life. Share your fundraiser with friends and the global community for seamless support. Donate and receive funds easily through mobile money, debit, or credit cards. Dial *802# or visit www.saidika.co.ke and be the change today. Saidika, connecting hearts, changing lives. Together, we make a difference. Masaa ya akiba ni sasa. Save using your Equity mobile app or Equity online. Save for your short-term goals or long-term goals. Be it school fees or to start a biashara, to buy a house or a car, save for a plot or equipment, or even a wedding or a vacation. Save using your Equity mobile app or Equity online and start your journey to realize your goals. Kusave ni rahisi na Equity. Karibu member. Machiegni kendo nyakora mogo bilai county Masiaya ochopo winjruok gi jopiny mawuok e gwenge mag Nyalgunga hono kaachiel kod Kowet mar chugo kweth moro mar rowere mabiro konyo e jiwo arita e gwenge mag Alego kata North Alego bang' ji adek negi otieno ma piny orugodo Jumapil. E kinde romo mane otelie kod komanda mar obila e kaunti Masiaya Michael Mushiri kendo yuore kod jotelo mag kaunti kod jaod bura ma Alego Usonga oyangore ni kweth rowerego biro konyo e yango jomaundu mondo mi kaunti gondamo mager mar chik. Magi biro bang' jopiny seyo obila e gwenge makono kuom nyiso nyao e kedo kod kuo kendo dwaro mondo wilgi. Tend kaunti Masiaya okone gidhi konyo e chenro mag ik joma nyocha ne owito ngimagi e kinde monj makamano. Neni ya uwizi ya Siaya County imekuwa too much. Hata juzi mimi niliibiwa kwa boma yangu. Na mimi ni honorable member. Anajua huko na information. Wakakuja toa kila kitu wakaenda nayo. Ojani matimango. Mio gaji security. Kwido kama security rachie. Kineno jando luor. Miana kwa jothurua. Kauti ogujo policeman chie kaini. Ni sasa magi moro timre. Ojani nyaka timango. Nyaka wuogoko. Kech magi jou, magi megeu, magi wegeu, magi nereu, magi wainiu. Nyaka unma protect gi. Kauta mrena ku protect gi. Tujok maringo korgo ngebura mwana nyoro. The budget allocation for the officers is very little. Can you imagine DCI anapewa 1,100 in 3 months atumia kutafuta majambazi. So the government must be serious. They must empower the officers on the ground if they want us to address crime. Peleka pesa kwa ground, peleka vehicles kwa ground. We have given you money in the budget. Use that money so that the money can flow to the grassroots so that our officers can serve us. Hawa wakora wanaishi katikati yetu. Si ni kweli wanaishi katikati yetu? Tusikuwe na uoga ya kusema ya kwamba huyu na huyu ndiye anatudhurumu. Wasudunya Kuramogi. Piny Kenya osingo chopo kare ogirimiti manotima e yore mag jiwo thieth miluongo ni Abuja Declaration madwaro ni piny owacho ochwal atamalo 5 mar bajet ne migawo mar thieth. Ma oyangi gi jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua manochopo e nyasi mar ndalo 4 mar rango chiwo thieth e yo makare ma idendo ni Universal Health Coverage. Gachagua okoni atamalo 26 kende mag jo Kenya milion 53 emani kod okumba mar thieth gino madhi duoko chien chopo lek mar UHC. Okwayo tend counties mondo jiw ndikruok
kaka jokanyo mag NHIF mondo mi okonye e kedo kod tuoche madongo kaka kansa. Quality health care is very expensive for most families. Serious health conditions are sinking families into abject poverty, as many Kenyans cannot access health care insurance. In fact, only about 26% of the more than 53 million people have some form of health insurance cover. When a serious medical condition strikes, poverty is inevitable for most families. The Ruto administration is investing in promoting preventive health care to the grassroots in collaboration with our counties. We want to ensure that if a Kenyan walks into a facility, hataambiwa nunua panado pale nje, atapewa kwa sababu iko kwa facility. So we have capacity build our institution, KEMSA, to ensure that we increase the fill rate. Jochiw thieth e kaunti Busia obogo chako ng'anyo mar tipo odiechieng' makiny. Kautela kod jagoro mar KMPDU e kaunti no Dr. Sande Charo. Ikone ten kaunti no sebedo ka wuondogi kendo miyogi geno maonge kinde ka kinde kendo giseol koda miriambo gisingo ma ok chwetim. Gidwaro mondo medgi lemo, ng'iyo sara matin maonge balang' kachiel kod lwasi marach mar tich. Twak mar lakteche go biro mana ndalo achiel bang' romo e kind gavana kod lakteche ma kaunti no gino ma ok ne onyago lemo. So mtaniambia mkia tayari. We are tired of the empty rhetoric that is always played out. We are tired of the empty promises that are being given to Mwananchi. But we are expressing our frustrations that we are not getting our salaries on time. We are not getting our promotions on time. And that is frustrating us and demoralizing us. Otherwise, we continue. We are still committed to the cause. We are still committed and ready to serve Kenyans. But we are imploring on Kenyans to know that the poor services that are being offered in the counties is because of poor management that is there. Ugatuzi ulifanywa kwa njia ya haraka sana, na kwa hivyo tungependa sheria na tunaunga mkono ya kwamba kuwe na sheria. Sisi hatutaki kujua mambo ya supplies, mambo ya lakini human resource hiyo ili ndilo shida kubwa ambayo tuko nayo katika gatuzi sote, ya kwamba unapata gatuzi fulani alijalipa, gatuzi fulani limelipa. Kama kungekuwa na sheria ambayo inawaleta wote pamoja, atungekuwa na hizi changamoto ambazo wahudumu wa afya wanasipitia. We have committed ourselves that by 17th of October we'll proceed with our industrial action without further notice, because the county government has resorted to go into slumber and ignore the welfare of our members. Tulikuja katika ofisi tukiwa na changamoto sana ya hii health sector yetu, lakini mimi nataka kuhakikishia wananchi wa Busia kwamba tutapata suluhu. Oeregi mawuote mar Busia nyakoro mogwadhi Migori nok mar jopuonj kod kuonde mag somo pod thiro weche mag somo e sikund primary Mariba e sub county Manyatike county ma Migori. Jonyuol kod jopuonj mag skund ne dwaro mondo piny owacho omigi omenda mar gedo to kendo medgi kwan mag jopuonj e sikundno. Jojuma Mioler makare ji wechego mag somo kendo miyo jopuonje kod jopuonj geno. Lwasi makare osebedo kaonge e skund primary mar Mariba mayudore e sub-county Manyatike e kaunti ma Migori. Jonyuol, jopuonje kaachiel kod jopuonj e skundni ywak ni skund primary mar Mariba osebedo kod lwasi marach, gino mosethiro chenro mag somo. To gik moko machalo kaka classrooms, wan gi classrooms mok beyo nikech pesa mabiro tin, koro kane timo go repair to ok tim repair ma cover rem manitie. Gik machalo kaka desk wan go matin nikech gitur, to ineno ka pesa mar term 1 this year, term 2, term 3 mar FPE mag jo primary go pok odonjo. Koro wabedo gi midhiero mag timo gik machalo kamago eko. Sikund mar Mariba mane oger higni malo 50 mokalo nyaka sani thoth klese oti. Moko kuom dirisni omukore kendo pogo dirisa kod dhoot koro kyot. King'iyo gi dhoudi osekethore, dirisni moko dirisni richo, dier ot bende nitie hali moko ber ahinya. Wayud pesa ne wanyalo keto go tiles e dier ot mondo condition mar classrooms obed conducive. Sikund mar Mariba bende nitiere mana kod jopuonj ariyo kende mapuonjo jopuonjre maromo 62
mag junior secondary ka jonyuol wacho puonjegi ok osebedo ka yudo somo makare. Sana sana waonge classroom mar JSS ma sani JSS kaka gide primary pod gikawo classroom moro achiel ma pod gitiyo godo, kata mana kombe ma gibetie pod onge, ma gibedo be benches mancha jo class abiro ne tiyo go chon. To ma koro na ok wane kaber ahinya nikech sani koro gin jo junior secondary. Wan gi jopuonj abiriyo kende mago mag primary, JSS digi jopuonj ariyo kende. To sama gin jopuonj ariyo no, subjects gin 13 at the same time nyithindo gin 62. Kuro bedo mapek, omiyo wakwayo konyruok kane nyalore. Higa maro machiel koro dhi karumo nyaka ne piny owacho chak chenrono mar somo junior secondary school. Nyaka sani pod ng'ur nitiere ni chenro mar somo pod ong'ikore e skunde mathoth nikech piny owacho serem kendo gigo madwarore ma oting'o ndiko jopuonj moromo. George Juma, Ramogi TV, Migori. Maromo wiye punde 26 oyudi e bungu moro e kar chung'o bura ma Mwingi e kaunti ma Kitui. Kaluwore kod jatend migawo mar weche mag pur kod dongruok mag jamni e kaunti no, chal ka gima ji mayang'o pundego e kaunti no gin jo ohala matiyo kanyakla kendo gisechako timo nonro. Kaka Judith Omondi lero, liekore ni ring pundego samoro iloko kado e otende mantiere kaunti ma Kitui kod Nairobi. E okinyi ma kawuono, Dr. Stephen Mbaki, jatend migawo mar weche pur kod dongruok mag jamni e kaunti ma Kitui, e wuoth e bungu moro e kar chung'o od bura ma Mwingi kaunti no ma Kitui. Wiye ma onindo e logi, magi wiye mag punde, matumbo kod fuoni mamoko mag punda kama oting'o tielo, odong'ie e bungu ni. Kaluwore kod jatelo ni, okwano wiye 26 mag punda, mayangore ni ne oyang'ie e bungu ni, kendo poko yang kama iterogie. Kuna punda wamechinjwa kijiji kinaitwa NCU na hii area inaitwa Kwanzili. Nimehesabu vichwa za punda 26, na hapo ukiangalia kuna maini, intestines, they are all over scattered here. Hizi miguu ya punda zimekatakatwa, imebaki hapa. They have even skinned the head, kichwa imetolewa ngozi, sijui napeleka ngozi wapi. Ulimi wametoa ya punda, hizi vichwa hazina ulimi. Mbaki koni giseyudo malingling ni ji mayango punde gi gin jo ohala matiyo machiegni kendo kamoro giuso gi ne weg magawa oke kaunti no kende to kata mana e counties ma Ukio kod Kitui. Hizi nyama za punda hatujui zinaelekea wapi, labda ziko hapa kwa motel zetu ndo tunakula huko. Juzi ilikuwa Ngutani, walichinja punda mingi pale. Leo wamekuja hapa. Sasa kesho kutwa we don't know wataenda kuchinja wapi. Na hii ni biashara inafanywa a very organized group, and I want to warn that organized group that we will work with the national government, the security agents. Okwedo okang' mar tho yang'o le alwora ma oko puodhi kod chike mapacho ka, kendo gichano tiyo kod piny owacho mamalo e timo apedha ne ji makamago. Legislation inaitwa Meat Control Act of 356, which prescribes how the animal should be slaughtered in approved slaughterhouse. It has to be inspected by registered veterinary officer. Ile tumeona leo ni kitu ambayo sisi kama county government, kama waziri wa mifugo na mimea na ukulima hatutakubali, because the animal welfare is as important as the human welfare. Judith Omondi, Ramogi TV. Jodak e kaunti ma Kajiado e gweng' miluongo ni Esilalei odak kod luoro kaluwore kod monj ma liech moko manyalo chopo paro osebedo katimo e puothegi kendo kelo lal mathoth. Jodak oywak ni kata odoko ni gisetero ywak ne apisas mochung' ne rito le mag bunge, onge okang' moro amora mosekawo mar resogi. Walter Nyambaga nigi ler. E gweng' ma Esilalei, jodak omiyo tich mar riembo nanga nyamang'oro kinyi kapok gitimo tich moro amora. Liech mosekelo midhiero mathoth ne jogweng'. Ndovu wameingia wakavamia, wakakula kila kitu. Mandovu wakakuja wakafurusha, wakakula hadi hiyo kitu imetuumiza kabisa. Kuthulu madwe achiel, puothe man kod nyanya, alode kod kothe mosebedo ka imonjo kod liech machamogi kendo ketho nyaka cham. Jogweng' wacho ni kata odoko ne gisegolo pot kapisa mochung' ne rito le kod mag bunge. Onge ondamo
mosekao mora resoge. Tunaishi na wao hapa usiku, tunakaa na wao hapa mchana. Wanataka kukula mimea juu hata ukiangalia kule huko kumekauka. Mahali wanapata green ni hapa kwa shamba. Sasa sisi ile kazi ngumu ni kuchunga. Watu wengi wameacha kulima kwa sababu madovu imesubua, imekula mashamba. Hata ukitaka kutoka hapa asubuhi huwezi toka. Ekatodoko ni puothe mag nyanyo metni. Jodago wacho ni nyaka gibed motang' mar manyo yore mag riembo liechgo manyalo chopo apar nono to puothe gibiro mana dong' lilo. Tumeamua kwa kauli moja kwamba hatutafungiwa na wanyama ambaye wenyewe hawajali, hawakuji kuzitoa na watusikizi tukiitana. Tumeomba siku 20 tu. Ikifika tarehe 20 mwezi siku 20 kabla serikali haijaamua, basi sisi hata sisi tutaondoka. Kwa maana hakuna hatujui tutawaambia aje wananchi. Giko ni chuno gi mondo gilo tije gi chon e kendo gibuti udi ni mar luoro kwa koge kalure kod monji magodanga nyamang'ura matimore kinde ka kinde. Inabidi masomo watoto waanze kufika tukielekea saa 3 kwa sababu ya hao ndovu. Vile vile walimu nao hapa unapata hata kurauka uweze kufika hapa mapema unaogopa. Ikifika saa 11 sisi wote tunafungua kwa maboma. Hakuna kutoka. Hata saa zingine wanyama tunaogopa kwenda kulete juu ya ndovu. Ndovu wamejaa hapo wanatusumbua. Watoto wa shule ya Olomunyi, shule ya Esilale, watoto wanaenda saa 3. Ichich ni liechgo ya ndio momo kowuok e karito le Amboseli e kage manyo pi kod chiemo. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Migao mar alwora e kaunti ma Mombasa koni gidwa medo rido chike mabiro miyo ikaw okang' mager ne jogo ma itudo kod wach mar chido alwora. Ikoni giseyango ni nitiere jomoko machwalo pige mochido achiel kachiel e nam, gino marocho ngima chwech manie nam kachiel kod jogo magabal e nam. Jatend migao mar alwora Mombasa Francis Thoya kachiel kod apisa maduong' e migao no Pauline Oginga bende koni moko kuom okenge mabende gidwa kawo en reso ngima oganda mathoth ma okiewo gi kar puko taka Mwakirunge. Jodago osebedo ka ywak kaluwore kod chido mar alworano kaachiel kod iro mawuok e kar takano, gino ma giwacho ni rocho ngimagi. Watiyo gi komiti marwa mar environment mar county assembly mondo chike manoket chon wajiwgi waridi okata nam kende kata na county ka bochopo kuma kiwito takataka kata kine matatu tiwito takataka e town tibo makitigo ifai. Mar ariyo wakelo chenro mar miyo waluwo jok maketo takataka e nam marwa, kobed pipe mar sewage obed ni en ng'at ma ok dwa keto sewage kata na drainage water mare mutiyo mar chilo mawuok e ode kadhi e nam to bogo i fine. Finance Act marwa nitiere fine moket kanyo, koro wadwa ridogi. Kama serikali ya county tumeanza sasa kuweka mikakati ya kuconvert ile Mwakirunge dump site into a sanitary landfill. Sanitary landfill ni mazingira bora zaidi kutokamana na dump site. Manake katika sanitary landfill huwa hakuna moto, taka ambazo ziko pale zinafunikwa na zinashughulikiwa vizuri. Odonjo weche motudore kod ohala ni jopur koro dwaro ni mondo piny owacho med kwan jolony mag weche mag pur e kor gwenge kaka yore jiwo jopur e chenro mar medo keyo e kinde ni ma lokruok chal kor lwasi medo thiro weche pur. James Okoth ne olimo dala japur George Lari e kinde nyasi mar ngodichieng' mar chiemo e piny mangima kendo koro miyowa mathoth. Jopur no yudo thuolo makende mar sumo paro e wi pith mag kit jamni mopogore kama oting'o dho dume, rombe, kit rech mopogore, gwen, nyaka kit alode mopogore, ka chenro mar pur kod pith bende olombo koda ka winy makoro oloko yien moloro dalano kar dak. George Lari ma en japur lero kaka nochako weche pur ma bende chwalo ne yuto kinde ka kinde. Kana chaketa 2010 economic stimulus no chakore, koro economic stimulus no negi kunyo na pond kanye makoro na chake a serious farming. Farm ni apure rech, angi olembe mag grafted, angi loom foda mag dhiang, gi kitchen garden, and the home is only around
1.5 acres. Olero ni jopur nyalo nyago chiemo moromo e pacho ka piny owacho nyalo kawo okang' mar medo kwand jolony e weche pur e kor gwenge kendo nywako somb pur e lai manyien mar somo. Ka jolony gi medo ndiko mang'eny ma koro wuotho irwa, advice wa, nikech samoro time e yo ma ok ber. Ka ginyalo keto poke club in schools, koro nyathi chako ng'eyo pur ka piny. Panda miti. E kinde hingo nyasi mar odiechieng chiemo e piny mangima, jatend migawo mar weche pur e kaunti ma Kisumu nokawo thuolono mar lero okenge matend kaunti ma Kisumu osekawo e jiwo kod siro weche pur e kaunti no. We shall have adequate extension services giving door-to-door services to our farmers. Okawo thuolono mar kwayo jopur mondo ondikre kendo onyiew fertilizer ma nengone ofung'ore e bwo chenro michwalo gi piny owacho mamalo ma ok gichiko itgi e weche siasa maloro chenro no. Fertilizer iten selling alfa aushe through the subsidy inyewe selling alfa reyo gi 500. Iko keturu politics kata gik manyalo konyowa. Ka nitie gima sirikal okelo machiegni, please let us take advantage of it mondo wadhigo ure puothe wapurgo. Magi e moko kuom paro mane jopur ochwalo e wi bero weche pur kendo jiwo chenro mag nyago chiemo e pacho ka. Ndalo moko naneno kane moko ne wuotho ne puonjo nyaka japith gweno achiel mamiyo koro aye achiel odhiye mang'eny. Mamano gombo ni ka sirikal ne nyalo yie to do medo miyo officers mang'eny. Kendo sama omedwa jomoko mamedo puonjowa to wabiro bedo gi jopur mang'eny bro join wa mondo wabed jok manigi chiemo manyalo konyo community. Wa partner gi school miluongo ni consider primary school and we specialize more on the CBC aspect, that is junior secondary school. What il kor nikech we believe ni ka gitimo gik moko mopogore kaka jitimo to kiwabu bedo gi gimiluongo ni food security. E kinde ma piny ngima hingo e odiechieng chiemo, ikwayo piny owacho mondo otele chenro mar nyuolo chiemo kokalo e medo kwand jolony mag weche pur e kor gwenge kendo kata mana medo somo mar pur e weche somo e lai manyien manyasani kaka yo makende mabiro jiwo oganda ma achien. James Okoth, Ramogi TV. Purwane motene gi weche mag pur, jopur e kaunti ma Siaya ojiwo mondo kik ket mana geno gi e pur mar oduma kende kendo gipidh kit kothe mamoko manyalo miyo gibedo kod keyo mabup. Koloso kinde nyasi mar odiechieng' mar chiemo e piny mangima, jatend migawo mar weche mag pur e kaunti ma Siaya Sylvester Kokoth okoni jopur mosedonjo e pith mag kothe mamoko sani yudo keyo mojuol. E nyasi no mane obagi masange e Alego Usonga, rowere ojiw mondo odonjie pur kaka yo mar ting'o malo yuto margi. Jakom komiti mar pur e od bura mar kaunti ma Siaya Frederick Komoro oyango ikruok margi e medo pok mag omenda ne migawo mar pur e kaunti no. The world population is going to reach at 10 billion in the next 25 years. And currently, more than 2 billion people are living under poverty, inadequacy of food, insufficiency, or nutritional, not balanced food. Malabo Declaration ma 2014, ne dwaro budget mora ma dongruok ma county government onego ben 10% ikawo itero ipur mar yore mege pur. Mano kwa timo to bro mi wabro bedo kod chiemo moromo kendo wabro bedo kod chiemo moromo mantie kod nutrition mai wange. Gima chielo monego watim en the youth gin joma ng'eny kabisa mondo make sure wan gi chiemo moromo nyaka waket youth mondo koro bedne gi neno tich mar pur kaka tich ok tich kaka mana ma chiemo kende. To mane ma wan kaka jo agriculture wadwaro value chains mwasepik kaka pineapple, avocado, rice, cotton. Kambe gidwa bedo kama process produce mowuok igino after the final product. Maka en cotton to wagolo cotton lint miloso go sat to sade go itwang'o ka. Kose loso mano to wago cotton seed cake miyo go animal feeds kuwatieko mano wagolo cotton oil. Ineno makoro value chain mwakao ni tije ne watieko Siaya ka. Koro mogi wadhi ani nyime kod mabino tenore kod weche mag ohala go. Riwruok mar jo bodaboda e pacho ka obuogo dhi ng'anyo poni piny owacho kod dwoko piny nengo mar mauta magikoni sani rocho ohala margi. Ka giloso e bomani ma Nairobi, jotend bodaboda go koro koni jatend piny William Ruto owinjo wuog oko kendo yang kaka piny owacho mare biro dwoko piny pek mar ngima ma odiyo jo Kenya. Bende ginyiso jatend piny mondo mi ochop singo mar kelo e pacho ka apiko matiyo kod stima mondo resgi ewi nengo mar mauta ma sani medo mana idho dwe ka dwe. Siling auchiel komedi ng'eny ma
kata biashara makoro ji nyatimo onge. Koro miyo nyaka wanyis sirkal ni kadhi kaka dhini tich onge kata joma wuotho be koro onge, to ma en gima koro affect millions of riders me Kenya kama ngima. Kendo nowach ni kelo nwa pikipiki mag stima. Pikipiki mag stima pok waneno nyaka sani. Okelnwa gi mondo wane kanyalo konyowa. To nowacha to pikipiki pod ok waneno. Koro wan wakawo kamano dhi kamano magigi meda obiro timo mugomo ma onge ng'at moro amora mabiro tiyo. Ka wawacho ni nyaka wane kaka odwok bei mar mafuta chien. Ikiendelea hivi hatuna biashara nyingine ila ni kuweka hizo bodaboda chini, serikali watupatie kitu kingine ya kufanya. Kwa sababu kwa sasa tunafanyia mafuta peke yake. Hatuwezi lipa nyumba, hatuwezi lipia mtoto school fees, hatuwezi hata uwezi tumia mama yako nyumbani kitu kidogo, kitu yote inaenda kwa mafuta. Tulikuwa tunaweka mafuta ya shilingi between 200 na 300. Sasa tunaweka shilingi 700. Vile unaona hiyo ni amount ngani hapo? 1500, si ndio? Yes. Ungependa kuambia nini watu nyumbani, watu wenye probably wana watch draw for the first time? Venye naweza penda kuambia watu ni ati hii mchezo ni ya ukweli. I just dialed *487*3# na nikaweka 50 bob na mimi nikatangazwa kama mshindi na nimekujia cheki yangu. In case hukuku unaniamini, you've heard it from Elizabeth, si ndio? Asante sana Elizabeth. Ing'eni anaparo niya, nitie ng'at moro e od ni matemo ketho pach nyathino. Nikech ano kapar ni param nyalo timre marach machal kamano. An nyaka fweny ni en ng'ane e od ni matemo ketho pach nyathino. KPLC tokens, Villa charges. Only on Airtel Money. Dial *334#. Select Lipa na Airtel Pay Bill, then select KPLC. Riwri kodwa kiny e penj laktar. Wadhi bedo kod Dr. Aaron Palo mar Equity Afya Kondele. Ka upuonjowa kendo lerono matut kuom tho abath. To mana e penj laktar. Tich ariyo, saa 12 odhiambo. Kik bai. Ik milimili mar dhogi ne wuodh kid chiemo mopogore. Chenro ka chenro dhialo mit chiemo. Chiemo gi nyadhi mopogore. Rabuon ni apidha iluongo ni surambaya. Lony tudore kod kitwa. Ok en mana ewi chiemo. Joluo wacho ga nang'o? Nyako dhiga tedo. Na biro tedo. Biro tedo. En hera gi lony moketi e loso chiemo ka chiemo. Sama koro gibage, sama idhi moye, to ni medo ne sukari matin. Sukari miyo konyo gi fermentation. Omiyo, kihero chiemo, in jatedo, kata mana ng'ama ohero tedo. Tudri kodwa tich adek juma ka juma e chenro mar tedo gi chiemo. Gi Jailieta mana e Ramogi TV. Nokoro mogadonjo weche mag tuke bang'ado otiko ne tielo mar ariyo mag tuke mag donjo e tuke mag piny mangima jotugo manyiri manitie higni 20. Tim mar Rising Starlets noloyo kata nomole pachoka kowuok e piny mar Angola. Rising Starlets noloyo tim mar Angola gonde 4-1 e boma ma Luanda ka loch margi chwalogi e round mar ariyo kama gibiro tugo kod tim mar Cameroon. Tim mar Cameroon noloyo tim mar Botswana gonde 6-0 ka jaloch e kind Kenya kod Cameroon
biro donjo e grube mag manyo tiko mar donjo e piem mar laro kombe mar piny mangima. Rugby mag piny mangima ochopo e tielo mar nus finals ka timbe 4 oseng'ado tiko ne tukego ma ibago e piny mar France. Tim mar Afrika ma milambo ong'ado tiko bang' loyo tim mar France point 29-28 e alap mar Stade de France. Wuok mar France e tielo mar quarter finals e tuke mag piny mangima en margi mar 4 e historia margi, kaka machielo donjo e tielo mar nus final e tim mar Afrika ma milambo en margi mar 6.